get a full judgment from the online portal. Nyakorom gajonko pogre mana mi sigana mana mi motelo kamuga imarazimio Raila Odinga bende sani sayo piny owacho kuom ne wuondo jopiny ni winjruok e kind piny owacho ma Kenya kod mag pinje magolo mauta ne dhi duoko piny nengo mar mauta e pacho ka. E twak mare kotenre kod jodito mamoko mago mag Azimio. Raila koni onge winjruok makamano kendo ni sirikand Kenya Kwanza ne wuondo jopiny gino mosemiyo nengo mauta pod ni malo kata bed ni nengo mauta to osedok piny e pinje maoko. Jafwambo marwa Lydia Okeyo osebedo ka luonwa romo makamano. Lydia, mana kinyalo winja ler mane ma bende nyalo chiwe twak makamano? Lydia, mana kinyalo winja achiel kachiel kintiere county mano ma Nairobi kotenre kod romo mar odiochieng' ma kawuono kamuga mar Azimio Raila Odinga bende gisani sayo piny owacho kaluwore kod wuondo jopiny kotenre kod nengo mano mar mauta. Nyakorom Gajwang' inyisa ni bende nitiere chenro mano mar ng'ikruok e kinda gi Lydia. Gino mara kana tudra kode ubro bedo koleronwa mathoth. Lydia, nyisa ni gisani winja amose ni misawa. Ler mane ma bende nyalo nyisowa kotenre kod romo ma bende ugai mar Azimio Raila Odinga nolose kotenre kod oro mauta e pacho ka? Chona biro na chiel kachiel koya karoma Jaramogi Oginga Odinga Foundation mano Kanyiburi Nairobi kama thuolo machuok mana mokwongo mokalo jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo gi twak gi jofwambo ka bende wuoyo ewi wach mar mauta mosebedo kikele pacho ka. Mauta mowacho ni chal ka gima ne onge ogirimiti mano oketi kuom jatend piny Kenya William Ruto kaka osebedo ka wachore gino motese ni G2G kata piny owacho nyaka piny owacho osebedo ka wachore ni piny owacho ma piny Kenya no keto girimiti e winjruok kata keto girimiti e winjruok mare gi piny mar Saudi Arabia gi piny mar UAE mar kelo mauta e pacho ka gino mane geto ni biro duoko piny nengo mar mauta ne oganda jo Kenya. Kata kamano wacho ni nyaksechegi onge gino mabende osene kaka doko piny nengo mauta kaka ni geno. Omewacho ni adier makende magisayango kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance eni ne onge ogirimiti mora mora mano ketie kugno kendo nano ka gima chani piny kata jatend piny Kenya ntiere kaka pando gimoro ne oganda jo Kenya kakoro dwaro ni mondo jatend piny Kenya William Ruto ong'ad oko wach mowacho ni neno girimiti mano mar mauta mano keti kakoro wacho ni winjo wete kucho nikech ne oko keti e yo makare. Wacho ni nyaka sechegi Nyakorom Gajwang' ngima osebedo mapek ne oganda jo Kenya ni geno ni madhi duoko piny nengo mar ngima kata kamano nengo mar mauta osebedo mana kadhi mbele pacho ka e bende wacho kanyo ni siling mar piny Kenya ni geno ni dhi bedo motegno kipimo kod dola kata kamano nyaka sechegi siling osebedo mana ka bedo kod teko manyap kaito weche mag dola kata kwan mag dola manie pacho ka bende koro osebedo kadok piny. Bende wacho ni king'iyo pinje mokiewo gi pinje mag Kenya kamoting'o piny Uganda gi piny Tanzania oganda go osebedo ka iduoko negi piny nengo mar mauta kata kamano ma inataro gi pacho ka kama nengo mar mauta osebedo mana kadhi e mbele kendo medore pile ka pile. Omiyo koro gimiyo piny wacho thuolo mar wito oko wach magiwacho ni giketo girimiti gi pinje wacho ni ma en miriambo kendo onge girimiti ma bende no ketie e kinda pinje go gi piny mar Kenya. Koro gilungo duol makedo gi mbadhi e pacho ka EACC mondo mi otim nonro ewi wach makama. Wacho ni jogo bende gin jotenda piny owacho jo siasa mantiere piny owacho mar William Ruto wacho ni ntiere kaka nodonjore e wachno kendo gidwa ni EACC koro ng'i malong'o kwan mar jogo kata jotelo ma bende nodonjore e wachni mondo mi kawnegi ondamo mar chik sharo. Nyaksechegi bende wuoyo matin ewi twak mosebedo kadhi mbele e Bomas of Kenya mano twak mar kelo winjruok e kinda Azimio gi Kenya Kwanza kowacho ani twak makamano ntiere gigo mag bende giseketo manyaka koro ketie tim mondo mi gibigi yie gi duoko mar twak makamano kamoting'o loso kwa jotelogo kata pisasa mag duol matao yiere pacho ka IEBC bende gidwaro ni pek mar ngima ong'i wach ne kabendo oganda jo Kenya osebedo kayoga ahinya pek mar ngima kama giwacho ni nengo ngima osebedo mana karidore ma en ataro mar kotenre kod singo mane tenda Kenya Kwanza omiyo oganda jo Kenya koro giwacho ni ma en seche ma bende koro gidwaro mondo mi duok piny nengo mar ngima kotenre gi singo mano omiyo oganda jo Kenya bende gidwaro kanyo mondo mi tend William Ruto one ni wechego mag osuru oduok piny ahinya tisiga bende koro ngima medo ridore ne oganda jo Kenya. Sharon.
Erokamano ahinya awinjo yo makare Lydia Okeyo kendo erokamano ahinya kuom chiwo ler ewi weche motenre kod mano. Nyakwarom Gajwang' mano jafwambo marwa Lydia Okeyo achiel kachiel ka bende nochiwonwa ler mano mar twak motelo mano mar Ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende gisani koro seyo piny owacho mano mar dagi fuong'o nengo mano mar mauta e pacho ka. Dakika osekadho 30 tok saa 7 mar odiochieng'. Ang'eni moko kuom